kotini ndio tujue Kamilana amefanya makosa. Ogai mar duond bura mar United Green Movement mano David Maraga ochopo e kaunti ma Kiambu gi injili mare mar sero ombulu mar bedo jatend piny e yiero mabiro. Maraga mane oten gi jotelo mamoko mag duond burano e limbe mare okwayo jogo mane oyuoro e kampen mare mondo omiye thuolo mar telo e piny Kenya kowacho ni telo masani ok odewo jo-Kenya kata odoko ni jo-Kenya tiyo matek kendo chwero luya mar gero piny. Omedo wacho ni yiero ma higa mar 2027 biro bedo yiero mar golo piny Kenya e lwet jatend piny William Ruto mowacho ni tich otamo. Niko hapa mnishike mkono tuondoe huo uongozi, tulete uongozi ambao utafikiria maslahi ya kila mmoja wetu, itafikiria maslahi ya kila mmoja. Kenya leo pahali tuko, hii kura tutapiga mwaka ujao ni kama kura ya ukombozi. Tujikomboe kutoka pahali tumewekwa, tunafanya kazi kama watumwa.